Wadhi kaunti ma Migori kama familia ma odake gwenge ma pio ulosebedo kapong'o kinde ka kinde kaunti no dwaro mondo piny owacho keto kenge machon mar geng'o pio ula. Mae gidwaro mondo tim e kinde ma igeno koth mapek e kaunti no kod gwenge mamoko e pacho ka. Koth mapek ma igeno e pacho ka e juma ni kalore kod lendo mosegol kod piny owacho ka okalo kuom bad migaono mochune koro kod lwasi osekelo kibaj ne familia ma odak gwenge mapio ula osebedo kapong'o e kinde ka kinde. Familia go mogeng kaka mago mag Modi, Nyora, Angugo, Sido kaachiel kod Konyango maduto giyudore e sub-county ma Nyatike gin mago masani koro dak kod luoro kalore kod koth mapek ma igeno. Kata kaka nyalo timora sate asiko mana ka loko udi mag minwa mamwa gi baba no satho unge kamwa dhie wachalo ng'eche modak wiya wan gi tabu sana. Priska Chieng Moth en achiel kuom oganda gwego mag Nyatike ma pio osebedo kadaro e kinde ka kinde. Modi madake ni pirie mbata ni nyithindo madhi sikul ya jo sikul oleo ya wa kanisa kwanyal dhi kanisa Modi secondary primary. Achieng wano sekale chandruok mathoth kalore kod pi mapong' e higa ka higa. Ano wuon ane liare nyaka ne pi pong' nyaka chuora ma Chieng Moth no pi ogolo oko manyocha aluongo mana jomoko mogo duoko nago gi simiti an mane liata na aonge sendi mukondo tupa ilambiki mimi asina hata hela aonge sendi manyalo ng'iewo go lo. Jomodak gwenge mapio osebedo ka koro pong'o higa ka higa ywak ni piny owacho kosebedo ka keto kenge makare mar konyogi e geng'o pong' mar pi ma bende osebedo ka koro darogi. Kata bed ni moko kuom oganda osebedo ka koro tudo pong' mar pi kod kar purno Malwa Cogeneration Scheme maneja ma kar pur ni Isaac Munga to koro wacho ni ma ok adieri. Mosechando jogweng' ni kuom kinde malach to en gi chandruoge mang'eny ma kochak ni wacho sani aparo ni piny manyalo lil. National Irrigation Authority okaw jukumu mondo olosnwa daige kata channels ma pi nyalo chopo go e nam kaka wadwaro. Wayawo ne gi aula go mondo ka pi obiro ma koth to ok wabi bedo gi problem mar flooding mwalo kanyo. Kata sani endi nitiere tinga mosechako chodho wang' aula go. Mwonga wani moko kuom yorego mag nweng'o mag oganda ma oting'o kunyo kuoyo gin moko kuom gigo eko ma osebedo ka koro kelo pong' mar pi e kinde ka kinde e gwego mag Nyatike. Tieri mantiere en ni pi mar irrigation tok nyal timo flooding kuondo. Pi matimo flooding en pi mar koth maaga malo Ndhiwa. Pi maduogo pi machando jo piny mwalo kanyo ok en pi mowuok e aora, en pi moa e nam kaduogo chien. Gimomiyo piny kanyo okethore ahinya bende gi pigno en ni jo piny kanyo nyocha osebedo ka gitimo sand mining. CSR diking wasebedo kwatimo negi. Wasebedo kwatimo negi diking and en gima watimo kendo pod wabiro timo. Oganda go modak gwenge bende pio ula osebedo ka koro daro ji ma oting'o mano ma Nyatike dwaro mondo koro piny owacho koro kunygi ulni madongo manyalo tero pi nyaka nam Lolwe. Donje watwa mondo ng'iwa kak wachandore ka mondo yawnwa gini odhi nyaka nam pi nego wa yawnwa mondo lor chanwa odhi nyaka nam. Adwaro ni jogi ogonwa dike ma is upgraded weri gi chuodho moko ma gikawo to giketo kae to raw biro nyono to after 3 to 4 days pi kalo ka donjo e kor mier. Wadwaro dike ma upgraded. Higa ka higa malo familia 600 mawuok e location ma Central Kadem e sub-county ma Nyatike osebedo ka dar kendo dhi kuondego mag jot nikech pong' mar pi. George Juma, Ramogi TV, Migori.